wacho higa mokalo. Sani kaluwore gi chik ok inyal wacho ni mano will mano losa gi dhoge. Will ma ng'ato loso gi dhoge ing'iyo kaka will ma iwacho sama ichiegni thocha. Emomiyo inyatiya tiya kode bang' dweche 3. To ka ni gino ni wacho higa mokalo to itho bang' kata higa 2, 3 ok nyal ti kode. Podi wadok e will mondik cha manigi joneno 2 ma ok gin joma opogne gi mwandu. To ponono ni kaka Sharon Ng'ao samoro wani higa mar 2024 higa mar 2020 samoro nandiko will na mano bitiyo godo. Mindiko titiyo to iketo ranyisi ni ne mindiko to nigi joneno mano titiyo go nikech yare samindike cha kata kichako ndike kawuono inyadhi kiloke pile ka pile to kata ko bedo ni ndike higni 5 mokalo nono ni en gi joma joneno ka to imbe ni keto ranyisi ma wadendo ni signature to podi inyati kode to ema ber ka itiyo go ka king'iyo gi will mondik gi dhok cha. Erokamano ahinya. Ng'eni wakili biro bedo kilerono matut gigo eko ma bende indiko e will nikech isewacho kanyo jopiny moko na paro ni will indiko kata mana kaka nego bed ni adwaro ni nyasi mara mar iktim inyiso ni mago ok ndike will indiko mana kaka idwaro mar mondo mi mwandu ma intiere godo kaka opogi samoro ni nyithindi familia kata nyuola ibiro bedo kinyiso matut gigo eko mamoko kaka nego bed ni indiko will e yo makare. Karol kintiere Kisumu ang'eni rito jotuo mantiere kod tuoche tama mar mondo mi gichop kata mana kama bendu ritogie dwaro acceptance nyaka giyie ni an daktari osenyisa kama kata an nitiere gi tuo ma samoro chopo stage makama. Akinyalo mana take us through the process chenro ka ponono ni koro rwako jotuo kuma bende koro ritogie ang'o gini ma bende inyisogi nikech mar mondo mi jatuo bende accept ni